Rariw iwacho ni Sharon amor gi chenro e okinyi masani kaluwo twak yo makare. Iwacho ni koso sukari e Kenya kae en koso bedo gi mpangilio makare. Iwacho ni madi tami pimo. Koro sirikal dine ong'eyo chon gigi chon kapok chopo kamae. Ochopo ni rach ahinya. Wacho ni chopo ni ochopo kang' marach ahinya ka wakoso sukari e Kenya ka. Makoro nyalo bedo ni wanyalo dhi manyoko. Omondo Jamjengo iwacho ni wan kaka jotich wakwayo mondo kadwa mag thieth mondo ochul pesa ing'ado tok ter e SHA. Sani wacho ni en dweche 6 mosekadho. Ineno chenro kintiere e gwenge mago mag Muhoroni. Nitiere moko ma bende joneno magwa Nauro mana wanyalo somo e yamo achiel kachiel. Nitiere kanyo Caleb Sani iwacho ni in wuod Riat Sukari Industry. Sharon konjalo ni kik gilor Riat Sukari Industry mayudore Ndhiwa pod okonyowa oko ka. Iwacho ni pesa lal. Odhiaba Wilson iwacho ni antiere twak Sharon loro kambi mar sukari ok bi konyo. Iwacho ni anyis jalony. Kata kamano kwatieko chenro ma kama Richard Ogendo gi wachni mogik debede mane. Koro ma wachna mogik madwa wacho. Awacho ni wan ka nikech timbewa maricho emoketwa. To wan ka jopur niang' kendo kaka jo oganda ma pinyni wan gi opportunity mar duoko ni e yo makare. Number 1, wan gi sirikal mawinjowa kendo winjo weche ma wan gi gimiluongo ni political goodwill. Number 2, President nosesainwa gimiluongo ni mukelonwa Kenya Sugar Board. Wadhi dhi e yiero machiegni ka. To kwadhi e yiero kaka jopurni, to wayier jo manyalo konyowa mosewuotho kodwa e wuothni. To kawatimo makosa mwayiero josiasa maneno mapilegi, to shida nogi ok ni biro dok piny, ibiro medore. Bed ni waseyiero directors mag Sugar Board malong'o. Problem mineno ni ne watime e yo maber kaka directors mag Sugar Board ka wang'iyo kuonde ma waaye. Nikech ing'eyo ni sani itime nikech nyaka time. To kane directors mag Sugar Board nitie, to wanyalo kelo kembegi wawinjore go niya, ng'ane kiloro dweche 2, ng'ane bilor bang'e ilor dweche 2. Ng'ane ka koro wayudo ka area kaka Busia ok gilor kambe te. Iloro achiel kachiel kata kolor 3 achiel tiyo bang' dweche 2, moro machielo tiyo kamano. Kaito koro yudo ka niang' bende biro at the same pace. Ma ok wabedo ni koro watuomore kaka joma nie industries ni japur gore gi Sugar Board, japur gore gi jareg niang'. Nikech industry ni oyo wate. Koro wachna mogik en ni wadhi e yiero mar Sugar Board ka wengewa oyiep. Mano Sugar Board no ema dhi konyo japur mar niang', ema dhi loso weche waduto kaka wadwaro kaka onego be. Erokamano ahinya Richard Ogendo wagone erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa e TV mar Ramogi achiel kachiel kiwuok e kaunti